Uneno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Moro maintiere janeno mar Kala TV odiochieng' ma kawuono mar chieng' tich adek tarik 17 dwe mar auchiel higa 2026 machiegni weche manyien e kidini mar Dier Odiochieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka wechegi eki bende nyalo luwo kokalo e mbui mago mag tudruok manendo Kala TV live e Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kama ni jatend migawo mar omenda moluor John Mbadi Ng'ongo odiochieng' ma kawuono koromole nyimo od Senate. I think there is a bit of a confusion between a vision and policy. The vision of this country has not changed. The vision of this country is still Vision 2030, and in that vision, it is clearly stated what needs to be achieved. One of them is economic growth of 10%. And to achieve that economic growth, it is clearly spelled out what needs to be done. Now, the policy, any government campaigning will now have to develop policy around the vision of the country. And vision is vision. You are visioning, or you want to see something happen in a period of time. Now, policy will help you move to that vision. And that is exactly what Uhuru government. In MSMEs, there are a number of initiatives. I can go on and on. When you come to health, we are employing the universal health coverage. And we are also doing affordable housing under the housing pillar, something that everyone will agree is taking shape. I mean, unless you just don't want to accept. So the housing pillar has picked up as the fourth pillar. The digital superhighway and creative economy. I have again told you, if you listen to my budget speech, I talked a lot about initiatives that we are putting in place to promote and moko kum jodolo mawuok kar chung'or buranendo maol Kalau kurogi kinde ni ndio kwede josiasa mosebedo ka wacho weche moko manyalo kelo kwede mag dhoudi kaachiel kod tunde kar chung'or buronogo nchi yetu na katika Nyandarua County na katika Kalau constituency, kwa sababu tunajua kuna uchaguzi iko mbele yetu, na diposa tumeona ni vizuri tuungane pamoja, tunene amani, tuombe pamoja, ili wakati uchaguzi unapoendelea na campaign wakati inapoendelea iwe ya amani. Amani ni kitu muhimu zaidi katika maisha haya. Uchaguzi utakuja na utapita, lakini sisi kama majirani tutabaki tukiwa majirani. Kwa hivyo ningewaomba wakaaji wa Kalau constituency tuendelee kudumisha amani, tupiganie amani. Moko kum jodongo mawuok kar chung'or buranendo ma Kitui gwenge komago Kambani korogi kinde ni endi owuok oko kendo nyiso sir margi ne jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto. Maendi biro bang' kane gibago romo kod jatend migawo ma ochung'ne jotich piny owacho manendo Geoffrey Ruku mabende osingo ni chenro mag dongruoge mathoth piny owacho osebedo ka chwalo ne oganda makono ka gilero ni ka gisiro jatend piny lwedo to chenro mag dongruoge mosechaki gin mag eko midhi tieki kendo koro gikwayo mara mondo mi yie mer jatend piny e tam machielo mar mondo mi ota piny Kenya. Kuna mpango mingi ambao inaendelea parapara, na vile kuna parapara zingine ambao wanaomba ni dhi timo tijego mag udi kaachiel kod moko ka gijiwo oganda makono mar mondo miyo yone ni girito nyithinde ni girito nyithinde yonendo makare ka nyithindo bende kore jiwo mar mondo mi ke gibedi jogo mayuonde yonendo mayot koda jomoko makoro chwe usogi e pinjego eko mamoko. Msikubali kudanganywa na mtu yoyote kwa sababu ati iko nafasi nzuri nchi ingine. Mnataka nani ashikilie Kenya kama sio nyinyi? Ashikilie Kenya kama sio nyinyi? Maneno ya kudhulumu watoto tunakataa kabisa. Tunasema mambo ya abduction, hiyo ikome kabisa, na tunaendelea kusema all the issues regarding the girl child and also the boy child hajaachwa nyuma. Tunaendelea kuweka mikakati yote na policies to make sure that
ametuzwa vizuri. We have seen on social media, and many Kenyans must have seen, children are being beaten up. Their parents are asking for ransoms, which are almost 3 million, from parents who are poor already or who are coming from a humble background. It's affecting us, and I want to urge all leaders, and religious leaders, and government leaders, parents, and responsible citizens to be very vigilant so that our children are safe and we work together to protect our children. Jopiny mowuok e kaunti nendo ma Bomet koro nyiso margi kalore koda noko mar pi. Kwa hivyo tunaomba serikali ituangalilie maneno ya maji kwa sababu maji ndio uhai. Gikone to koro tend kaunti onogo mo Mandera ochiwo kanyendo gedo mar lap tuke mo Mandera matingo kwano oganda mar oganda para mar mondo mi gedo mare koro chakre ayanga kendo dhi rumo kuom thuolo maromo odwecho chiko mabiro. Maendi biro kalore koda singo manogole koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto e kinde manolemo gwenge makoni ndoka koro tend kaunti onogo of a 10,000 seater stadium, and now today here we are witnessing that promise being implemented, and this is just the beginning. It forms part of many projects that is coming up, including Mandera International Airport, to which the president also promised to deliver. It forms part of the infrastructure development that runs from the transport corridor from Isiolo to Mandera, and also the Horn of Africa Gateway Project structure, which is fully documented for that. And we anticipate, because the contractor who we are handing the site over to today is the same contractor who delivered the Wajir study.